Gotieno machielo kendo nyakwara Mogajwang' morwakini machiegni mar yudo weche manyien. Weche manyien motenore koda yiero mag 2022. Kainta 21 dwe mar aboro 2022 mana ndalo auchiel kendo nyakwara Mogajwang' nyaka ne duol matayo yiero pacho ka IBC land William Ruto kaka jatend piny Kenya. Lendo mabendo mi oganda jo Kenya mopogore pod nigi paro mopogore ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya koro kwano mana seche mondo mi gidhi e doho. Pod wamanyoni mathoth korewo koda kamago nyakwara Mogajwang' e chenro mar yiero mar Kenya 2022. Wan kod mathoth ahinya chakruok nyaka giko nyakwara Mogi to mokwongo weche manyien ma omiyo pek. There will be no justice until truth is known. And truth is going to be known because we already know it ourselves, and we're going to show it wide and open starting tomorrow. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance yango nigi seketo neno moromo pedhe nyim doho mar Supreme chieng' wuok tich mar kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. William Ruto chope kaunti ma Kiambu kama opoyo oganda makono kuom chung' kode yiero mokalo. Duol mar IPO yango ni obila notielo wasi mateke yiero mawang'ni, obila moko bende inono kuom tiyo gi teko mathoth. Machiegni nyakwara Mogajwang' e chenro ni mar yiero 2022 ka bende wamedo menyoni mago motenore kod yiero no mana ndalo auchiel kende bang' ka riwruok kata duol matayo yiero pacho ka mano kanyo IBC lando duoko ma jatend piny Kenya. Nyinga Lydia Okeyo, jaloko marwa en Winnie Adoyo. Nyakwara Mogi nyinga en George Bati. Inyalo tudori kodwa e namba 30600 ma en namba marwa mar ote machuok achiel kod bende lowa e live mag tudruok mag oganda kata social media, Facebook, Ramogi TV, Twitter kachiel koda YouTube bende. Wachako twang'iyo mago motenore gi wach miwinjo ka Lydia liko kanyo motenore gi duoko mar ombulu mar tend piny Kenya. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ogolo singo ni wuok tich ma en odiechieng' makiny gidhi chwalo ng'ur margi e nyim doho maduong' mogik e pacho ka gikwedo loch mar William Ruto manyocha IBC olando kaka jaloch e yiero mar jatend piny Kenya. Raila Amolo Odinga kod jalupne Martha Karua ogolo singo makamano kano otengi gi jodito mamoko mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance alame kanisa moro mantiere kar chung' od bura ma Embakasi East e bure Nairobi. Kocha kore wuok tich, kweth mar Azimio la Umoja kotenle gi Raila Odinga chano mar manyo ratiro margi e doho bang' yiero mar jatend piny Kenya manyocha land kod IBC ma bende giwacho no kotimore yo makare. Geno magingo ni doho ma idhi telie kod Martha Koome biro chiwo no ganda jo Kenya ratiro mar duoko mar ombulu. E kinde alam ma Jumapile kar dak ma DOHO kar chung' od bura ma Embakasi East bure Nairobi. Jumapil mokwongo bang' lendo mar duoko mar ombulu mar jatend piny. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya uketa yanga ni koro wuok tich wuodhgi mar manyo ratiro chopo gi doho maduong' mogik ma otese gi dhongere ni Supreme Court. Raila singo ni neno ma gidhi pedho e doho dhi yango e lela miganga manotimore e kinde yiero. There will be no reconciliation, there will be no peace, there will be no justice until truth is known. And truth is going to be known because we already know it ourselves, and we are going to show it wide and open starting tomorrow. E bura madhi bedo mare mar adek e doho maduong' mogik bang' ma 2013 mane doho wito oko ng'ur mare to kod 2017 mane doho wito loch mar jatend piny Uhuru Kenyatta. Raila onyiso chir ni onge ng'at mabiro lal gi loch mar jo Kenya. The Kenyan people spoke loudly on the 9th of August, spoke so loudly that the voice of the people of Kenya will not be muzzled. It will not be taken away. That the victory of the people of Kenya will not be taken away. Jalup Raila Martha Karua onyiso jakom mar IBC Wafula Chebukati mondo ne ni yiero time gwenge duto mathurka kaka yo mar miyo jopiny duole od bura kokalo kuom jotelo mag yiero ka bende onyiso chir margi ni duoko dhi yudore e doho. Huwezi ukatarajia wabunge wataapishwa ikiwa iko sehemu ya Kenya umezuilia kupata mjumbe. Sauti yao lazima iwe ndani ya bunge wakifanya kuapishwa, wakifanya kuchaguana. Pia kwa Council of Governors, wewe mkuu wa IBC, sababu hiyo ni maono yako si ya IBC, fungulia wana Kenya wale hawajamaliza uchaguzi wafanye nini? Wamalize.
na wale tulifanya uchaguzi tukawa na maswali, na sheria imeturuhusu maswali twayaipeleka kotini kwa mahakama kuu. Ekindeno jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okoni yiero pok orumo kendo sayo jakom mar IEBC Wafula Chebukati kuom gajo dwach oganda jo Kenya. This general election is not over, because what is happening in Mombasa, in Kakamega, and the 4 constituencies in West Pokot and Kitui clearly tells Kenyans, and it has never happened before. I've actually run for election many times in our country. I've never seen a situation where the body charged with the responsibility of conducting a general election ends up shortchanging the whole country. Kogilo ndiko mar Biblos, Raila Odinga okoni kaka Daudi mar jo Azimio giikore maneno ni giyudo loch kokalo e yor chik kotenore gi yiero ma tarik 9 dwe mar 8. We shall stand strong because we believe in God, God of the people of Kenya, who spoke on the 9th of this month. This David will follow the David of the Bible. We will pursue them. We will conquer them. And we will bring back all the loot back home. Bang' yudo loch e doho e yiero mag 2017, Raila Odinga okoni giseiko jorieko mabiro twerore e doho ka bende oyango ni adieri dhi yudore kotenore gi ombulu mane jo Kenya goyo tarik 9 mar dwe mar 8 higani. Kwa dhimbele ni jatend piny Kenya moyier William Ruto no timo limbe county ma Kiambu kama no limo e kar lamo ma Pentecostal Church of East Africa PCA. Ruto puoyo jo Kenya kuom timo yiero makare maonge akwede mag dhoudi komedo ni mae en achiel kuom yore makelo kanyakla ogendini mopogore opogore ma pacho ka. Kuom thuolo mokwongo nyaka ne lande kaka jaloch e ng'welaro kom ten piny Kenya, William Ruto no timo limbe gwenge mag Kadhirini, Githunguri e county ma Kiambu. Ruto wacho ni koro to yangore ni siasa mara kwede koro onge ko thuole pachoka. Komedo ni oganda jo Kenya koro chiko wangi neno ni gin kotelo makare mano manyalo bero ngimagi. Wakenya wote wamekubali ya kwamba tunaweza kupiga kura na turudi kazini na tuendelee na biashara zetu na watoto wetu warudi shuleni. Mimi nataka niwaambie Wakenya wote pongezi sana. In this election, they have raised the bar of leadership and of governance in the Republic of Kenya. That henceforth, we are going to elect our leaders in a peaceful manner and we can go back to work and our children can go back to school and we can open our businesses and move the country forward immediately after election. Ruto goero kamano ne jodak maya aluora mar God Kenya kuom chung kode yiero maduong' mokalo kosingo tiyo kode kanyakla maonge akweda mag dhoudi. Watu wa Mlima Kenya, mimi nasema katika ibada hii ya kwanza na kwa unyenyekevu na heshima kubwa, asanteni sana kwa kunipa nafasi niwe mmoja wenu na kuniunga mkono ili tuweze kutengeneza Kenya yenye haina mipaka ya ukabila. Umetutia heshima kubwa kwa sababu sisi ni watu wako. Tulikupenda bure. Tulikuunga mkono vile ulivyo. Hata kama baba yako hajulikani, mama yako hajulikani, ulikuwa unauza kuku, umeteswa, umeengaishwa. Watu ya mlima tukasema tutakufa na wewe, itokee ile itatokea. Ruto manoten kod jod bura moyier malo Prabich kod moko kuom governors moyier e counties mopogore opogore pachoka osingo chopo singo manochiwo ne oganda jo Kenya mar bero ngimagi bang' chamo makaka jatend piny Kenya. Pengine wengine wanashangaa mbona tumeanza hapa Githunguri, mbona tumeanza hapa Kiambu. Unajua katika kama hii serikali ingekuwa inagawa kwa hisa ama shares ya watu wa Kiambu ndio namba 1. Kwa sababu hapa Kiambu ndio tulipata kura nyingi katika kaunti ya Kiambu kuliko kaunti zote katika taifa letu la Kenya.
Ruto lero ni kweth mar Kenya Kwanza ni kod sir mapeke pachoka bang' yudo mola 75 mag ombulu e counties 39 kipimo kod mago mane duond bura mar Jubilee oyudo e yiero ma higa 2017 kama ne giyudo 75 mar ombulu e counties 34. Purwane mago motende gi weche mag siasa ahinya bang' duoko mar yiero mane otim tarik 9 dwe mar 8 kendo bang'e landi tarik 15 mar dwe mar 8 2022 kod ariyo. Josiasa mag Azimio la Umoja One Kenya onyiso geno mar loyo e doho mar Supreme magikore mar chwalo e bura odiochieng' makiny. Jalupo gai mar ODM Wycliffe Oparanya ma olose wachno bende okoni ok gimor gi okang' maduol matayo yiero pachoka IBC choro nyime yiero ma Kakamega kod mano Mombasa. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler mar wachno. Josiasa mag kweth Azimio la Umoja e gwenge ma Kakamega pod nigi ywak bang' lokruok e tarik mar yiero mar gavana mar kaunti no. Ka otelnegi gi gavana Wycliffe Oparanya ma bende en jalupo gai mar ODM, giwacho ni pod gidwaro ni bagi yiero mana tarik 23 kaka nyocha IBC osechano motelo. Sisi watu wa Kakamega tunataka uchaguzi tarehe 23 mwezi August vile ilikuwa imepangwa. Sisi watu wa Azimio tuko imara, tumesimama na viongozi wetu tukiongozwa na Mheshimiwa Wycliffe Oparanya. I want to tell you Chepkati, don't test our patience. Tunataka uchaguzi wa ugavana Kakamega ifanywe haraka. Mimi nataka kuambia Chepkati, everything has an end. Election Act inasema uchaguzi lazima ifanyike na katiba. Every second Tuesday of August every after 5 years. Kwethno mar Azimio nyocha ochwalo ng'ure doho kadwaro ni doho sund IBC obag yiero tarik 23 kaka nyocha osechan. IBC chano bago romo gi jochung' ma Kakamega kod Mombasa ewi yiero no madundo. Sisi tumepeleka, mimi na baraza tumepeleka kesi kotini. Jumatatu naomba tuwe kotini hapo. Tunataka uamuzi na tufanye kura mara moja. Tuko na MCS 48 out of 60. There is no way watu wa Kenya Kwanza watapata kiti ya ugavana hapa Kakamega. Eseche ogogogo Oparanya okoni gi hikore motegno mar siro loch mar Raila Odinga kokalo e doho maduong' mogik mano Supreme Court. Okoni gisechoko neno moromo manyiso ni Raila imanyocha oyombo e yiero. Kesho vile mmeambiwa tunaenda kotini. Mimi nitakuwa kule kesho kusindikiza wale wanaenda kotini, kuona ya kwamba haki inafanyika. Na tumefanya hesabu, tulipata kura milioni 1 zaidi kulingana na zile ambazo zilitolewa. So muwe watulifu, tungojee uamuzi wa mahakama. Sisi hatutarudi uchaguzi. Tunataka Supreme Court interpret sheria ya Kenya. Supreme Court has the power under the Election Act kutali na kudeclare Raila Amolo Odinga the 5th president of the Republic of Kenya. Josiasa gone loso na Vakulo sub-county county ma Kakamega inyasi moro mar ik. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakora mga juang moko kuom jodolo e gwenge mapacho ka ojiwo josiasa ma oko yudo kombe mondo miyo yie kod loch. Riwruok mar kanise motisi ni Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches ema ogolo kwayo makamano. Jakom riwruogno Bishop Samuel Ngach Njiriri wacho ni okang' mar yie loch biro konyo piny sudo nyime kendo ojiwo dongruok mar uchumi. Ojiwo jopiny bende mondo yie duoko ma osewuok kod jotelo ma oyier e kidienje mopogore opogore. Hatutaki kurudi kwa siasa. Tunaombea wale ambao wamechaguliwa waendelee na kutufanyia kazi. Tunaombea nchi hii ikiwezekana wasiende kotini, kwa sababu aliyeshinda ameshinda. Tugoje miaka ingine 5 na ninajua Mungu atatubariki. Ningeomba kwa sababu kila wakati wa uchagani kama obila ne dwarore mondo ket arita kuonde duto 46,233 magoyo ombulu.
ting' mapek mabad migawo mamenyo kaka obila tiyo IPOA wacho ni ne gitemo ahinya ka opim kaka ne gitiyo e kinde yiero higni 5 mokalo. Kata kamano, chieng' tarik 15 mane duol matayo yiero IBC olando duoko mar yiero ma jatend piny, obila wachore ni ne ochielo Reinhard Omondi Otieno kod Magina e boma ma Kisumo mane okelo ne hinyruok marach. Magi e moko kuom gigo ma IPOA nono mondo obila ma kamago kawnegi okang' kaluwore kod chike ma pacho ka. E gwenge ma Garsen, Tana River, obila mane rito kar kwano ombulu e sikund sekondar ma Garsen wachore ni ne ogoyo jal moro ma nyinge Goricha Borabo kaachiel kod jowetene moko 6 chieng' tarik 11 dwe mar 8 higani. Jomoko 2 bende obila wachore ni ne ogoyo bunde Eldas, kaunti ma Wajir, e kar kwano ombulu mar kar od bura ma Eldas chieng' tarik 11 no. IPOA biro nono gima ne omiyo obila ne otiyo kod magena mohinyo ji 2 go mane nitie PCDF mar Eldas kane kweno mar ombulu pod dhi nyime. E kaunti ma Baringo, IPOA osechako kolo matut gima ne okelo gocho mar rawera moro mane nyiso morne bang' jago mane osiro lwedo yiero yombo kom mar MCA gwenge ma Tiati. Jagono mane ohinyore bang' gocho mane oyudo koa kuom obila tarik 10 dwe mar 8. Kata kamano wachore ni oseyie rucho ywak mare mano chwalo ewi gochono kata ka beni nondo pod dhi nyime wachno. Amon Kibet ma en jadak e kaunti ma Uasin Gishu bende wachore ne ochiel kod Magena otieno ma tarik 8 dweni kama ichich ni obila mane rito boma ma Eldoret ema itudo gi njore makamano. Obila bende ichich godo ni ne ogwandore gi jopiny e gwenge ma Mbala, Garissa kama ne ikwane ombulu bang' kane oseland duoko kama ne gigoyo bunde ka gitemo thego jopiny. Ok en obila kende mane ohinyo jopiny. IPOA bende nono muoch mane otim ne obila e gwenge ma Webuye odiechieng' mane piny dhigo e yiero. Apisano mane rito sikund primar mar Wanyila e kaunti ma Bungoma bende wachore ne oroch ratichegi moko. Obila kata kamano ipuoyo kuom tiyo tich maber bang' winjo pek mane biro kod keto arita maber kata bed ni ne ok giyudo chiemo moromo ka bende ne gitiyo moingo seche 48 maonge yweyo. IPOA wacho ni koro giikore maber maneno kaka obila biro tiyo bang' yiero ma pod ywaruok nitiere wi ng'at manoyombo kendo ka piny Kenya pod rito duoko mabowuok e doho kama ng'ur ewi yiero idhi chwale. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyaka kaunti ya Mombasa nyakora mgajuang kama obila wa Mombasa timo nonde witho magalagala mar obila moro matiyo tesendo obila makiembeni. Ringre Michael Mwita ne okwanya manodama matin kende kowuok e choo mantie ode kama odakie. Jachung weche marwa Ken Mugantiere kod ler mar wachno. Obila no manyinge Michael Mwita nyocha onemo gik tich abich e tesendo obila makiembeni manie kaunti ma Mombasa kuma osebedo kotie. Yangore ni nyodoke yore yotieno to mak mana ni okinyi makawuono Jumapil jirendege ne obedo kod buok bang' weyo tik mar matres mowang' kowuok e dhoot kod dirisa mar ode. Tulivyoamka asubuhi tukaona mlango wa nyumba yake ni kama una rangi nyeusi la alama ya kuchomeka. Tukaanza kujiuliza kwani nyumba yake imefanyika nini. Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kumpigia simu manake na namba yake ikawa inaita na haijibiwi. Ndio tukaamua sasa hapana, hii nyumba ni kama kumechomeka vitu ndani. Boni Konde echukdar marito landi ma kama Mwita nyo ne otemo gone sime nyadinwa ya mar penjo kadi bednien mane ene yodno to bilano ne okomako sime. Ne ochune mondo mi ochwal report ne obila mane ochopo Aruya kendo turo dirisa magichwe gidonje yodno. Ndio tukaja kwa dirisha tukajaribu kung'ang'ana na dirisha. Tulivyofungua dirisha moja tukakuta ndani kuna vitu vimeungua na yeye mwenyewe pia ameanguka mlango wa choo. Sasa sisi hatujaribu kuingia ndani, ndio tukachukua hatua ya kuita ofisa wa polisi, wakaja wakafungua wenyewe. Ndio kitu tumkajionea kwamba ameaga. Na godoro yake imeungua, lakini haikuungua yote, lakini imeungua katikati. Penjo mathoth en to en yo mane ringre mar obila no chwe chopo godo machiegni kod choo mare kendo ni matres mar ode no endo bende ne owang' mana gi dinge matin. Obila ma kaunti Mombasa kuno koro timo nonro mar pedho kendo kolo kaindi Lydia Boniface Otieno Nyawawa wacho ni ana wuoro katinde jodolo lokore mana jo siasa mano pache kanyo
Otis Nyakwar Nyawade wacho ni Lydia gi George aneno maler ka ntiere Sindo Mwalo jodolo were gi weche mag siasa kendo gijiw kwe ka gilamo ne piny Kenya e kindeni. Nano ka wach jodolo ni omako chuny oganda Bati aneno Melabon mawuok kaunti namba 44 bende wacho ni jodolo go onge agenda ma ginyalo wacho ne jo Kenya. Ane dala mar kwe ndala gi mar kwe ni kure kata kamano ka wach jodolo no kot ndiki ji maber ahinya. Stephen Wodjuma Karan wacho kanyo ni in bende intiere ka kindi intiere chendo ni wacho kanyo ni mor gi okang' mano mar RAILA kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Lanso kao matero ng'ur mar gedo. Didi awaj jodolo kawuono mako ka kendo jomoko keto ranyisi mar mach maliel e Facebook Ramogi ka Zaki Zeizei kantire Thika Town wacho ni jodolo nyaka koro ng'eni ma ok en kanisa ma ng'ato chung to yieri chone ka iluwe chike wana kaka en bende wacho kabana Kora munga juang jodolo bende teo mana ginyalo mana ni ji osudo mbele gi kwe kata kamano chal ni thuth rombe nyon tiende gi Bati. Aparo bende ni mana kaka ja Kenya mora mora jadolo bende en jago ombulu samoro wuoyo kaka jago ombulu gi gima en bando paro miyo in bende ka in gi pachi moro mopogore nyakora mongi nyalo mana ndiko no nambari 360 kaka nwasingo ni nikech wan ka nikech wakawo thuolo mar yo matin kata kamano pod wantiere kod weche mathoth bang' wiyo nikech mana ka Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. An anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umugi gi yore te. Ing'eni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ni mimi na wewe pamoja tuungane. One nation, one people. Hamjambo wa Kenya, jina langu ni Vanessa Gwandaru. Ukitaka wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*344#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
Nyaka Ramogi thuolo machielo kendo mapod wadhi nyime gi weche manyien na ma otenre gi yiero gana 2022. Ka bende koro wang'iye mago motenre kod wechego mag somo kama moko kuom skunde ji giwegi 983 mane opuodhi kaka mago mabiro tayo chenro mag somo mag sekondar madund osechako ikruok e yor konyo jonyuol yiero ne jopuonjre sikunde mag gombo riworego higa manyien. Mana kaka imiyo ler Nyaka Ramogi kod jafwambo marwa Judith Mondi. Jonyuol mag jopuonjre mar grade mar 6 dhi nyime kod oro kwayo mar skunde lo nyithindgi e kinde modong' mana ndalo moko kala par to thuolo mar yiero skunde mag sekondar madundo rumo. Migawo mar somo ne opuodho sikunde mag piny owacho maromo 8,890 kod sikunde mag ji giwegi maromo 983. Jakom mar riwruok mar skunde ji giwegi e pacho kae Charles Ochome koni nyaka sani ok gin skunde te mag ji giwegi mane opuodhi ma oseketi e mbui mar migawo mar somo e chenro mayiene jopuonjre yiero skunde. Mak mana ni gin gi geno ni jatend migawo mar somo Ngire George Magoha biro medo gi thuolo mondo mi sikunde mag ji giwegi kaw jopuonjre manyalo bedo gi gombo mar chwalo sombgi e sikundego. King'eyo ni nek portal oseyaw to kendo bedo extended nikech skunde mang'eny ochako oter mekgi kata marwa gino bedo approved to pok nichopo Nairobi. Koro nikech nyaka gikwong gikal e County Education Board mamano kino timre kiny. Do aparo ni mokalo koro ibiro ter Nairobi mondo gibed coded giyud nek portal ma nyithindo koro nyalo yierogi. Ochome okoni gima duong' mane migawo mar somo dwaro ni sikunde ji giwegi otim en gero ute mag timo nonro kata laboratories mathoth skunde go osegero. Requirement maduong' ne gidwan mondo bed gi labs. So quite a number of us osegero labs to moko bende gedo dhi nyime. E kendo wan gi labs ariyo ma ready kendo classrooms bende wan go ka 8 moseger gi gedo mong'ith kabisa. Bende okoni skul moro amora mar ji giwegi ma opuodhi kod migawo mar somo kaka mano mabiro chwalo somo mag junior secondary nyaka nene jopuonje mabiro puonjo jopuonjre go okalo e tiegruok midwaro. Ikruok mar jopuonj ing'eni skunde mag ji giwegi gin gi management mar skul ka skul. Koro to chik to wacho ni nyithindo gi ipuonjo gi jopuonj mani kod Bachelor of Education B.Ed kata Diploma in Education. Aparo ni by the dwe mar 11/12 kanyo biro yudo ka koro waikre maber moloyo sani. Wan waikre mwadhi timo gini nyaka grade 12. Moko kuom sikunde mag ji giwegi ma migawo mar somo ne opuodho riwo St. Alois Academy, Ombogo Girls Academy, Sindo Baby Shine e kind mamoko mantie kaunti ma Homa Bay, Migori, St. Francis Xavier Sori, Suna Junior Academy, Kehancha Glorious Academy kod Abundant Grace Academy. Kisumo, Makini School mantiere Kibos, Katito Hope School, Jan Senior Academy, St. Agnes Educational Center e kind mamoko. County ma Siaya nitiere kod Gembe Academy, Furaha Academy, Luhano, Roses Education Center kod New Dawn School e kind mamoko. Chenro mar timo yiero mar sekondar madundo ne ochakore ayanga tarik 15 mar dweni kendo igeno ni biro rumo tarik 30 mar dweni. Judith Mondi, Ramogi TV. Familia mar nyadendi manyocha owito ngimane kar goyo abal e piny mar Canada koro kwayo resruok kowuok kuom piny owacho mondo mi ringre nyargino oduog pacho ka. Tho mar nyadendi no pod omako familia no gi achiedh nade kaka jachung weche marwa Ken Muga leronwa. Mano e kanda mar tipo mar nyadendi Helen Kemunto Nyabuto. Nyadendi manyocha somo tiegruok e yore mag konyo jotuo kata nas boma Toronto e piny mar Canada. E tiponi ogoyo abal kendo konyisore achiel kachiel e yo tudruok manyasani mar mbui mar Facebook. Mor mare kata kamano ne okorumo maber bang' teko pi hewe kendo machunye ochot mana ka pod oganda neno tipo mare achiel kachiel e yo tudruok no mar Facebook. Ne wayudo thuolo mar limo gweng'i ma Misesi mantie boma Choge County ma Kisii. Kae en lit mokalo. Familia mare ni kod achiedh nade. Wuon mare John Nyabuto lero kaka nyareno ma jegni 23 ne ochope piny Canada. Kwa na ndoto ataenda ng'ambo, lakini mimi sikuona uwezekano. Sikuona kama angeweza kwenda ng'ambo. Kwa sababu sikuwa na marafiki ambao pengine wangekuwa na uwezo wa kunisaidia huyu mtoto aende ng'ambo.
Mimi nikaona ni kama anazungumzia ndoto tu, lakini yeye bado akaendelea hivyo. Nilikuwa nataka arudie form 4 lakini akakataa, akasema yeye anaenda ng'ambo. Mwisho alianza kujaza applications hizi za green card, anachaza. Wakati mmoja ikawa bahati, Mungu akamfungulia milango, akapata green card ya kwenda Canada. Report mar tho mar nyadendi Helen podo mako familia no kod wuoro ni mare manyogi geno kuome mondo mi ogolgi e dhier kata ngima moridore sani. Mosenindo Helen e kayo e odno man kod nyithindo makwan giro mauchiel. Huyu mtoto kwa kweli ilikuwa amefika kiwango ambacho alikuwa ananisaidia, naweza nikasema hivyo. Ni kama huku kuna vibarua ambao alikuwa analipwa vizuri. Alikuwa ananisaidia school fees, nikitafuta kidogo na yeye analeta kidogo, hao watoto wengine 5 wanaendelea na masomo. Familia ni podo kong'eyo ni to en yo mane magibiro yudo godo ringre nyargi kowuok e pinyno mar Canada mondo mi gikane kare mogik mar yweyo. Ninaomba serikali itusaidie mwili wake ufike hapa tuushike. Jagweng'no bende podo ochiwore mar chung' kod anyuolano kendo miyo gi mijing'o ka girito yudo ringre nyadendi no kowuok e piny Canada, gino manyaka sani pod chalo negi mana lek. Ken Muga, Ramogi TV. Musanyane familia koda osiepe mago mag nyadendi mabende koro wito ngimane yo malit mokalo nyakoro mgajwang' wadhi nyaka kaunti ma Migori kama midhiero mar biwruok mar TAKA osebedo ka hinya alwora kendo riwruoge makedo ne ler mar alwora medo jiwo yore mag keto ler. E sigana makende kawuono warango chenro ma ichwalo kod jaduong' Januari Ogada masani owuok oko mar tieko TAKA e kaunti ma Homa Bay. Juma miyo walerno. Yugi moko puke yono makare pod medo kelo midhiero ma opogore ma oting'o tuoche ne oganda e kaunti ni ma Migori, Kenya, kaachiel kod piny mangima. Lipot mawuok kuom migano mathiedho kaunti ma Migori yango ni gitiyo kod omenda malo milion 800 kuom higa ka higa mar thiedho tuochego ma ikelo kod lil. Midhierogi ma ikelo kod yugigo ma opuke kuondego moko winjore emomiyo Januari Ogada majigni 75 koro wuok oko mar keto ler e alwora. Achako go 4 years behind nyaka na retire. Kura sebiro ka losogi lakini matin koro kaka medo losogi e kaka talent mar kelo momoko na chako gi kikepni go bene na loso kidogo to ne gibedo ka gima customers okoero gin kop ne gwaro gi particularly nyiri mabeyo gi ladies ne gineno ni kikepni go gwaro gi koro no kan gi market maber ahinya. Koro aloko table mat, aloko curtains, makoro achaka paro ni koro aloso flowers e gweng'no mar Kakrao e sapon masnai kama Januari odake ong'ere kod nying mar garbage killer, nying mabende oyudo kalwe kod okang'o bende koro sekao mar keto ler e alwora. Gima no medo miyo achako gini ahinya en lil mar environment. Koro miyo kata mana kambi na kata mana tija matemone iluonge ni Migori garbage killer. Iyudo ka compound lil koro talent boro ni Nyasaye miyo ni gik miwitogi. Kaka for example gik muneno machalo kaka bags mag sukari gieki. Iyudo kaka ranyalo loso gi malir gi ma los beautiful flowers. Koro miyo gino ne wang'o ya kakoro neno environment. Koro tiyo gi so many things. Taka gibed trefe mawiti, gibed kalatese mawiti. Yugi gima bende ochoko oko witgi to koro tiyo kodgi e loso gigo ma opogore ma oting'o gute mago mag maridadi ma bende konye e nweng'o mare. Aloso godo gik moko mang'eny. Aloso go table mats, should I say table mats, aloso go door mats, aloso go ogude ma very decent. Kendo kata sani an gi intention mar expand kata mana timbe madongo machalo kaka Gor Mahia gini. Adwaro mane mondo bi alos ni gute machalo kamago. Aloso godo flowers. Flowers mag jo churches, market logos according to the church. Decorations adhi nyaka cyber. Ma ngi the suitable pictures gik moko madwaro items. Capture go my customers. Januari ne timo tijni en owuon. Kata kamano nyaka sani min od Jerusa Nyango bikoro wuok oko mar sire. Anyalo twene
olembe gimoro nolemo anyalo tuyone ang'e tweyo anyalo nyise kaka iloso pattern ni ma waket pattern kama indi wawe kete kama indi okonyowa mwachulo nego nyaka nyikwawo nodong' kiye mwachulo negi go school fees nyithindo 2 masani koro gidhi e university. Adhi e county adhi akawo kit iluongo ni kit kata pot amiyo gini kit nani kete uru ka koro gik mukwanyo te uketo naka ang'e kaka wuoyo kodi ok magi amaya ka dhi to be sukari mo matin kata lollipop moro aso e dhoge gigine yugi gi ma owiti ma oting'o kata paket go mag chak besende kaachiel kod moko koro choki kuonde mopogore opogore ma oting'o tende kaachiel kod kuonde go mantie nyasi kaka mar arus. Gik matiyogo gi ayudo Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Adona kwainia kumwono mar Kristo Yesu mondiketu wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidio *341*3 parnia Ramogi TV e od jowende duto. God bless you. Kod teko ni. Wachiegni nyakura magojonge weche mag tuke midhiambo makawuono nyinga en James Opondo. Dongruok